Machiegni kendo menyo dhi nyime ne ringre jakuny mula moro malo osienyore kuome kar kunyo mula matut ne ohewo fut 50 e gweng' ma Lumba e sub-kaunti mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Jakuny mulano moyang' nyinge kaka Kennedy Ouma ma jigni 19 nyoromo gi tho mare e midhiambo manyoro e kinde manyo gidhi nyime gi chenro mar kunyo mula ka en kaachiel kod jokuny mula wetene moko adek. Jokunyo wetene olero ni masirano nyotimore mana seche manyori gisetieko kunyo e seche mag odhiambo kendo lowo nyosienyore moike. Kalure koth mang'eny ne wadonjo e bugo gokinyi kaka wadonjo ga pile. Watiyo to ka odong' gimoro ka wanawa kama to wawuok achiel kuom mane piny mogik po mana ka lowo malo modiyo to kwadhi ni mondo wakonye ka wan ji ariyo to nwayudo ka chalo ng'ama osesim. Kidi madongo ariyo nodiyo tiendene maonge kaka nyalo wuok. Koro kwatemo mondo wabar kidigo itie kidi moluore kuom kidino kwadhi baro macha maro cha dhi luore kuome. Koro kendo lo wa malo mochako lwar ma jok man go wuok gi ng'wech nosedhi bor maromo fut 50 gisani ok apar ko nyalo wuok gisani. Koro kanochopo nyoro tibiro ira ni nyathiwa buro diyo gibiro ni osetho ni buro diye. Koro kabiro kata yudo ka ji ng'eny tapenjo ni to gin ji adi ni ne gin ji adek to ji ariyo otony te nodong' e buto pod ngima pod oyweyo. Gold makani osebedo gi tabu mosebedo ka ywaruok nitie makelo thoe mang'eny gi. Yande machiegni e ka ji otong're kamoro piny ka wadwa ni mondo sirikal okonywa mondo ng'i kaka joma tiye gold gi gitiye bugni nade